duoko manyocha olandi. Machiegni ang' nachak kodi. Ng'ina kamera tichako gi nyingi tinyisa ni ohala chalo nade? Ndalo ariyo ne Kisumu oloro, jo ohala nok owuok oko. Thoth ji kata sani an gadier nitie jogo mapod nie udi. Inyalo wacho ang'o e wachno kichako gi nyingi? E nyinga en Dan, Dan Ogaja. Ajadak ma Kisumu ka. Atiyo e chuny bus park ka. Wasego campaign maber ma gi kwe, ok wariemb ng'ato ang'ata, wasebedo gi campaign makare. Wach mar lendo manyo lendgo nyocha ni nobwogowa kendo nochunowa ma de bed ni Raila Amolo Odinga nyok owuoyo nyoro dikoro kar ka pod pap. To wawuo wuok oko mondo at least wamanye kidam kidam. Em na thecha onge gimoro mwayudo malich sani nikech kata welo ma mwapango e gari onge. Geche wabiro go kaka kidam kidam, geche te oringo pod giluor. But koro watemo atema at least wayude mogo mwanya dhigo e ot. To watemo atema mana mathis nikech ma Raila nyo wuoyo. Da bed ni Raila pok ok nyo wuoyo nyoro to dikoro ka pod ok wabire. To gima wanyalo wacho be tok mano kanyalo wuoyo wawach mana ni wan to wabiro ka to wabiro mana nikech wadwaro ratiro marwa kaka joka nyanam kaka jo Kisumu modak matiyo e bus park ka. Wadwaro mana ratichwa ema wadwaro. Wadwaro ratiro kod adieri. Koro ratichwa komiwa to wan waonge wach. Wabedo gi kwe warwako ng'ato ang'ata mowuok e pinje moko mapogore opogore, kabinde moko go wabiro tiyogo mana kwa wayudo mana kwe marwa. Erokamano ahinya machiegni mondo mi imiwa pachi kotenore kod wach ohala ma bende pok waneno ka Kisumu kae ne ok dhi maber ahinya to odiochieng' ma kawuono to uduogo mondo mi unyal teme matin tin. Inyalo wacho ang'o kichako gi nyingi ting'iyo ng'ana kamera? Oa nyinga gi nyinga iluonga ni Tobias Ojwang' Rakwach, ajadak ma Kisumo ka. Ohala nyaka kawuono ok wane karach ahinya. Bet oyawore oyawore kata pesa obet nolal kodwa kamano. Wang'e ni odhi dhi maber. Watarajia ni be nyithindo nyalo dhi skul koare kiny, koro nyaka wabed jomoko ma kaka ne Raila osewuoyo cha. Waseduogo chien kendo ohala dhi mambele to pok obedo maber ahinya to ang'e ni odhi bedo maber. Ok dhi bedo marach. Erokamano ahinya. Nyikwa Ramogi Ajwang', nyinga iluongo ni Fred Otoi, an jadak ma Kisumu ka ma Nyalenda. Gima wawacho ni wan gi chir nikech baba nowuok mowuoyo kendo wuoyo gi kwe momiyo jok mane oloro biashara, jok mane nigi parruok koro nigi geno moro matin. Adieri ngima sani tek, pesa onge, nyithindo dok skul kendo kaka jonyuol timre dhoggi omoko. But gima duong' mwawacho en ni waneno ka koro chunywa osegonyore kendo waneno ka ohelni moko oseyaw, ji dhi maber gi biashara. An atemo kwayou ni mondo wabeduru gi kwe, mondo waketuru baba e alam, mondo giko to wang'e ni wachni wachopo Kanan koso pod wachako mi baba kinde. Erokamano ahinya, erokamano. Ang' nabiri madh aneno ka idiedo okapu e wi kanyo kotenore kod wach mar ohala mabiro. Koro wan kaendi adwa ni miwa pachi kotenore kod wach ohala. Chalo nade? Aneno kidiedo pa okapu to okapu ni chal ni oting'o mwandu ma bende isedogo odiochieng' kodiochieng' mondo mi inya yude gimoro matin. King'iyo kamera kacha, lokri ing'ina kamera. Ichako gi nyingi? Nyinga iluongo ni Mary Atieno Uru. Ajadak ma Kisumu Nyaera. Ajadak ma Kisumu Nyaera. Koro awuok Nyaera okinyi saa 12 kabiro uso auso ga nyoyo. Jogodo sani to ohala onge. Ohala onge oluwo lendo ma nyo oland godo duoko mane ok warwako ni ok ber. Kata nyaka nachak wuotho. Seche gi yudo kasetieko nyoyo to sani pod awuotho go nikech kidhi ir ng'ato ji onge pesa. Koro omiyo wewa kwa sirikal gimiwa haki wa, haki wa ema waywago ni gimiwa. Ka gimiyowa haki wa to wadhi dhi adhiya maber. Piny to ok ber kodwa. Watemo to pesa onge, watemo atema. Mano e wachna. Erokamano ahinya. Kochakore nyoro ne olor dukni mang'eny nikech jakom marwa ne pok owuoyo. Nyaka ne jakom wuo, sani ohala oyaw kendo dukni mopogore opogore dhi gohala nyime kendo king'iyo bus park ka be geche nitie ma abiria idho kendo ohala dhi nyime maber kabisa kendo kwe be wan go to mak mana ni ji jopiny pod oluor kabinde mamoko pod oluor wuotho Kisumo ka nikech giwe ni pod kwe onge lakini kwe nitie. Mana kamano nyakono Mogajwang' kaka isewinjo kanyo ni kata obedo ni chunygi nomoko gi e thuolo ni endi giwacho ni giseore kaluwore kod wach mane ogol kod ogai mar Azimio la Umoja Raila Odinga ka bende giwacho ni wuoyo no endi ema omiyo odiochieng' ma kawuono giwuok oko mondo mi ginyal pecho weche mag ohala. Kaka inyalo winjo kanyo nyakwara Mogajwang' weche thoth sae matin. Gi e thuolo ni endi ang' naduoki e studio mondo mi dhi nyime kod weche manyien nikech gi e thuolo ni endi pod wanyalo wuotho kuomgi mondo mi wawinj ane to ngima gi chalo nade, orruok ma giketo ni endi gikete e yo mane. Erokamano ahinya Jael inyalo dhi nyime.